ni mokuongo gima GenZ ne dwaro nok gidwar ni mondo miji kombe. Mar ariyo wacho ni ber to de miji kombe ka ji osechul joma ohinyore joma nomaki osegony te to biji pok otimore. Undhogo jopiny. Gidhogi ni wuon. Nikech gik miwacho go pok otimore. Kiwinja maber kawacho en ka paraphrase gi dholuo. GenZ, broadly speaking, number achiel, ne gin gi issues ma finance bill was the trigger. The gik mane nitiere gin larger issues mag governance. Mano is one of the issues mana address ka. Emomiyo kata kane finance bill osewe ni winjo ka pod gimedo wacho ni pod wadwaro biro occupy state house, pod wadwa biro e maandamano. It is because ni trigger cha no kelo adhola kata gimoro bor moro mane chiek. Yeah, so that is one of the issues mana wacho kanyo. Number 2 gimana wacho ni issues mane giwacho go gin a continuing dialogue. Gin gik moko mokwa bi wacho ni nekech koro step ni poko timore koro wawe yueyo. Sirkal biro bedo to ni no dhi bedo kata ne wayiego kata ne bed ni okobed appointed. Ni nyalo ket Trevor, ni nyalo ket Nyamita, ni nyalo ket ng'amachielo. But gimane GenZ wacho, apart from the fact ni jok mani nitiere gi kwano gik moko kanyo. Giwacho jok ma display opulence. Iketo wago shuru ka, iketo wagi ngima matek, to waneno ka jomoko to nyiso bedo ni gidhi maber gi pesa wani. Negi kwano a number of people madhi Harambee use church platforms. So conversations gin gik ma nyaka pende pod watim. Issues mag gik mane GenZ wacho about lives mobedo lost. Mago aparo ni president no address. Okonyal bedo ni no address gi conclusively kaka ng'ato nyalo dwaro. Ana wuon dahero ni gigi tim before gigi wabed into this arrangement makoro nitieni. But the fact of the matter is issues mag compensation go ok nyak chakore sani to tiek gi kiny. Number 1 gi require budget makoro sani odhi supplementary nyako chako be to another step before even government nyalo yao exchequer. So president number 1 aparo ni nolando ni cases manitiere te obed terminated. Anna winjo kenda, so that is one of the issues mana winjo kata na our Azimio partners. Kane wacho gimomi ok gipar ni ginyalo donjo. Ginyalo consider later but they cannot do. A winjo ka James Agri Bobo Rengo bende ne wacho ni ma would be a betrayal ka wadonjo dance graves mag jogi. So partly gini obedo addressed to an ongoing conversation. Wawinjire ni maybe okonya bed addressed kaka interview ware, but we must move. We must create progress. Yeah. The other thing, we must have a continuing conversation on kaka wadwaro govern ourselves kakoro owaka. Kakoro owaka. John Badi clip moro na winje Citizen kana ntiere waiting room kucho. Kane ntiere e bunge kano argue the finance bill. Opio Wandai. The expectations of Kenyans are very high, not only mag GenZ, kaluwore gi some of the things makoro notimoreni. O mention watch in the energy sector. In the energy sector, the sticking issue manokelo problem in 2023 was fuel cost. Fuel cost affect the cost of every product in the market maji diginene, or affect the cost of transport, or affect the cost of manufacturing. Sanikoro okao Opio Wandai oket in that docket. Meaning that there is a very, very onerous task ma entire godo. What we expect, any some of the things mane wa extol, mane wa wacho ni ought to be done when you're in such an office, we expect to be done. Okay. Number 2, there will be a lot of need to keep listening to the pulse of the nation, to listen to the people. And Nadwa suggests we must even change our own standing orders so that public participation obed public participation mawanya loketo committee obed on X platform. One standing orders, some of which are very archaic. I should be able to contribute to parliamentary needs without even physically being there okay. If there is a necessity to do that. Okay. So that we must always keep in touch. And now actually we almost lost the mandate Manomi Wagiji, and in other democracies,
Parliament would have had to go to another election. France, not the election very recently. The United Kingdom, not the election very recently. And we must keep all these things in mind, including finance kamakoro katieko, finance docket ma omi John Badi. I have a lot of problem myself on how the budget making process, including even the supplementary kakokele, budget process and mar Parliament, the National Assembly, pursuant to Article 95, Kingi Code Article 114. Okay. So the government nyalo make recommendation, but we must not act as rubber stamps. Yeah. Sanikolo supplementary man okelni, ibro yudo ni 95% of it, okele tingisini maigima serekal no wacho. So where is the opportunity? Maru winjo, chiko it, kendo respond to the public in terms of Tok mane gima jo piny yuago nyami